Yes. To kamano ahinya. Zablon wachak kodi, wacho kanyo ni isome. Mae gi lek mane kaka nyathi. Yeah, aparo ni mae lek manan godo, I think kantie form 3 to mane thuolo manachako hero weche mag wuoth. Niwach kanang'iyo to ne chunya ne gombo mondo mi kik chula in Kenyan shilling. Chunya ne gombo mondo mi chula in US dollars. Nachako gombo dolla chon. Koro nachako gombo dolla chon. Koro kanang'iyo to nadhi asomo weche mag tourism. Achake at Nachako University College, which is currently Masai Mara University. Then katieko to wadhi wa join Moi, because by that time Nachako University was under Moi. Koro Moi adhi atimo degree, atieko e higa mar 2010. Koro bang' mano to tich yude industry wani bet ok yot matin, nach jomosomo ng'eny. Koro kanang'iyo to awacho ni ber kachako kambina manyalo ran. Koro kambina nodug wachako tich kwakonyo jomoko before wachak mekwa. Mano higa mar 2019, 2020. Koro mo 2021 ta register kambina miluongo ni Tawanda Tours and Travel. Koro Tawanda Tours and Travel nyingno bet bago ji matin. To jaoda ema nomiyo achako kambino gi nyingno. Nach kwaromo kode mokwongo to ng'isa ni nyinge Tawanda. To nyingno nomora kabisa. Koro mane kaka nachako kambi Tawanda Tours and Travel.